Kowuok e kar romo mar KICC Nyakwar Ramogi Ajwang' en romo mokelo kanyo jotelo mopogore opogore mowuok e pinje mopogore opogore, jogo ma gin jokanyo e sekta mar weche mag chal to kod lokruok mar kor lwasi. Gitemo ng'iyo kaka Afrika to kod piny mangima kod lokruok mar kor lwasi kelo ber ne oganda modak e piny. Nyime wadhi nyaka wach ma bende en jatend piny Kenya ma bende ne yuoro e romono kaka ne oloso kane oyanga romo mar pinje Afrika mar twak ewi bero lwasi bende ne oseyo pinje wa mowacho ni ok ochopo singo ma giketo mar konyo Afrika ber Lydia Okeyo nigi ler mathoth. One more round of applause to all the speakers. En romo mosebed kirito gi siso e pacho ka. Romo mar twak ewi lokruok kor lwasi mane ochakore okinyi ma kawuono e kar bago romo ma KICC e boma ma Nairobi. Nairobi is a very interesting city. On one side, there is a full canopy forest. And on the other side, we have a wildlife national park. We keep the wildlife in the park because we have a fence. But sometimes, as nature would be, they break away from the fence. So while you are doing your morning walk, you might encounter a lion. Please be careful. Romo ni okelo kanyakla jotend pinje buora maya e pinje Afrika, riwruoge buora kod jokanyo e sekta no marango weche lwasi ahinya to e pinje mag Afrika. We do have some protocol officers. E twak mare mar yawo ayanga chenro mar twak makamano, jatend piny Kenya William Ruto jiwo pinje Afrika ni Afrika nitiere kod ofungu mar bero lwasi mar piny mangima kaluwore gi mwandu manie alwora pinje Afrika to mana ka pinje Afrika oyawo wang'gi ma otiyo makare gi mwandugo. Our strategic proximity to substantial reserves of metal and minerals necessary for the global energy transition makes Africa an attractive candidate to become a global hub in green industrial supply chain, from refining metals and minerals to constructing and assembling electric motor vehicles, batteries and other components. Jatend piny owacho ni seche osechopo mar twak ewi lal kod kethruok ma lokruok chal kor lwasi osebedo ka kelo ahinya to ne pinje Afrika, kethruok mikelo gi pinje mag jowagunda. You all remember the North versus South, developed versus developing, polluters versus victims, and the whole of that conversation. We are not here to catalogue grievances and list problems. We are here to scrutinize ideas, assess perspectives, so that we can unlock solutions. Owacho ni kethruok chal kor lwasi oseduoko chien yuto mag puothe e pinje Afrika gi atamalo 30 ka koro okwayo pinje mag jowagunda mondo oyie obed gi twak mar winjruok ewi weche kor lwasi. Africa has witnessed a one-third reduction in agricultural productivity due to climate change, a stark reminder of the urgent need for adaptation. Jatend piny owacho ni twak dhi mbele mar golo oboke mar visa ne welo machope pacho ka kaya e pinje Afrika kaka yor neno ni pinje Afrika odak kanyakla kendo tiyo e yo makare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi higa obila ma